Bungoma Queens dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne tugo mar nus finals mag FKF Women's Cup chieng' Jumapil e kindgi gi klab mar Vihiga Queens. Godfrey Mabongo, Mabonga ma en kocha mar Bungoma Queens lero ni tugono ok bi bedo mayot, kata kamano en gi geno mar yudo loch e tugo ma ibiro bagi e alap ma Mumias Sports Complex. Ka bende nowuoyo gi jofwambo, kapten mar klabno Doreen Ouma kaachiel gi jatugo Ruth Kurgat omako motegno ni kata odoko ni historia ok ni kodgi, gibiro timo manyalore mar kawo loch kendo donjo e finals. Jaloch e kind Bungoma Queens gi Vihiga Queens biro rakore gi jaloch e kind Police Bullets FC gi Kibra Sacco Women. Just want to tell them, let them come in numbers because they have been there for us. They have been pushing us, and this is the time they have to enjoy. So please, I call up the fans, not only Bungoma as the area, but this is about Western Derby because it is beautiful to play at the derby, and we are playing it at home. Tumejipanga kwa shirikisho ambalo liko mbele yetu ambalo ni baina yetu na Vihiga Queens. Hii wiki morali imekuwa juu, wachezaji tuko juu, yani training hakuna mtu analalisha, tunakuja in numbers. Ona morali yetu iko juu pia, vile tumeona kochare wetu. Unajua siku njema huanzanga asubuhi. Vihiga Queens washacheza international, na hiyo sisi international, unajua inakuanga tu ni jina, but sasa sahi sasa ndio sisi, unaona sahi hatuendi na jina, sahi tunaenda na current vile tuko sahi.